ni sawa. Ojuka medam ananyisi ne Tie kasto adhi e yo moro madundo kae to aduogi. Nigi motimore charach. Okatamra. To nyakwa bet jok mangiso oganda. Into gimotimore rach to kapoko wuoy gi marach, tang'amo kelo gimotimore marach. Gigo nyakwa wuoye. Iwinjo? Owadwa ni osewachne no ng'at babu, ng'at orengo. Daktari ma miyo maluoro marandegani bo wacho ni orengo no to gisewuotho moduro. Ato poka wuotho go orengo, but ang'e historia mare. Iwinjo? One, en achiel kuom jatelo manokedo ne multipartyism siasa ma Kenya ka. Iwinjo? Nyasaye nokelo gi lony mane go gi experience mokego ne omiye kom governor kane gumbo yombe. Orengo in a financial year yudo to over 12 billion. The profound role of a governor, Joyce, en gima nogore ne cha, moso governor moso kedo ne piny. Gima nogore ne cha, kori miye pesa, emben jatelo mar piny, mar sirikal, mondo okonygo japiny. Onge en ang'o maduong' ma opi madhano nyalo modho, Joyce. En ang'o maduong' ma yath osiptal, to pesa no bimiyi. En ang'o maduong' ma moni chulo jopuonj ECD, to en ang'o maduong' manyalo moni kata influence maingo kata exposure mar manyo global investors mager kambi kata kundi machalo kaka Siaya. An apano wadwa ni. Wadwa matin ni. Kapok luongo kijende wetene ni gun. Iwinjo? Give me time please. Kapok luongo ni gun. Taparo no this year mo wang governor. No governor. Chunge wigari ki campaign to kidwar kom rais ni. Ki the counties ma joma moko wacho ni one term. Makuru parono gi kanyo ng'iso ni wadhi e yo moro madundo, wadhi e yo madundo nyaka Karamogi Ajang ka waduogo to wadhi mbele kod twak. Ote magi bende chwala bo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kik dhi mabor.